iwacho ni nego plan koro ni se pango koro sani ti we pango mane mapono jo Kenya nyalo penjore ni sani kodhi od bura kata bende pod obro medo wacho ni tuta kose koro nego be no wacho ni tume kata kamano rech wang'e ni nyaka sani en ndalo madirom 422 nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donje e apisi kaka jatend piny Kenya mar abich. Kwang'iyo moko kuom gigo monego bed ni omulo kwa chako kod mano mokwongo mano national values and principles kwa chako kata kod weche go mag demokrasia mar ponono jomoko hero piny Kenya ka achiel kod riwo wijo Kenya duto kanyakla magi achiel kuom gigo mabendo nego beni otimo kaka jatend piny Kenya. Kwang'iyo weche makamago nyaka sani bende osechopo kare e thuolo mar higa achiel koro makoro dhi chopo od bura kacha mar mondo mi ochiw twak mare. Inyalo wacho ni intie some little bit of progress king'iyo gi twak matimre Bomas, that is mondo kel winjruok e piny. Having such level of national dialogue miyo kwe beti kendo nyochi neno ka ne wan gi maandamano koko ne nitiere to the moment mane babo yie ni koro wanyalo bete mesa mondo wane ni ang'ono gang'ono makelo tungni e piny, especially after election, to wanyalo wacho ni nikech ker bende notur moyie ni ji owuo koro there's a bit of progress in terms of bringing Kenyans together mondo wakel jo Kenya obed kanyakla. To king'iyo sana sana demokrasia, king'iyo political parties kaka gik moko timre as a politician, to mano inyalo wacho ni ok dhi maber ahinya nikech mokwongo ker nochako kawacho ni en odwaro a very strong opposition. Matin ni odwaro joma na winjo wach more kabet kani tesre maketo piny tesre maketo sirikal tesre tiudo ni owacho gi kama gi the side of this tongue to koni to wacho something totally different nikech en achiel ni emoyie ne jo party moko mane ok jo UDA or Kenya Kwanza mondo wuog kucho mondo join to yacho ong'e maber ni king'iyo parliament the composition tiudo ni ng'eny jo Azimio emane ni oyiere bunge molo jo Kenya Kwanza. Matine ni kata king'iyo ng'ama nonego bed gi majority in parliament was supposed to be Azimio team. To mano ok nyalre nikech koro osenyiew jomoko or jomoko oseyienegi mondo cross kata kapok giluwo chike moketi ni inyalo mana cross kata inyalo wuok bang' dweche 6. To nwaneno kamano kotimre kendo nyoro ni neno kata Sabina gini ka gine joma ne ochung' mbele kacha gine mane giwuoyo seche mane oluonga mane gin gi PG margi State House. Omiyo inyalo wacho ni kalure gi demokrasia mondo oket piny ayanga mondo ji oti ng'ato ka ng'ato bede political party mar and the freedom. To ineno ko wache gi dhoge lakini timo to koro pogre nikech ineno kata ka party secretary general mar UDA dwaro ni jomoko fold up their parties mondo gi join UDA. So where is the democracy in that aspect? Omiyo oken gima ber ahinya kaka ker mar Kenya onego yiene ji nikech we really fought for multi-party. Onego yiene jo piny mondo ng'ato ka ng'ato madwaro bete chama modwaro bete obedi. Let them come up with a coalition in formation of any government, but gibedi ni gigag ni okwadwar ni wabede gi political parties mang'eny nikech kin gi political parties mang'eny mano matine niya idhi wacho pachi ng'acha dhi wacho pache ng'ama chielo cha dhi wacho pache to seche mowacho ne ji ni unadwa nubede e agula achiel matine ni wawacho dhok achiel kendo gima wasepas koro onge ng'ama nigi giteko mar kwero ni gima timre ni oken gima ber. To kenineno kata kaka wa relate bende gi pinje moko ineno kotemo sana mondo odhi China osewuotho moloyo hapana osewuotho moloyo president mosekalo go te ndalo duto manegine manegine they were in leadership kotemo mana ni mondo okel oriwa gi pinje mamoko go eko. To in the quest mondo riwa gi pinje moko go to we are incurring cost mane gima kendo sirikal is not keen on, and I dare say that nikech yudo ka giwacho ni ok wadwar ni jowuoth mang'eny ahinya kanyocho chiwo austerity measures mage last year to wacho ni achiel kuom gigo ma sirikal timo mondo duok garama piny en ni wadhi ng'ado wuoth ma oyaye ma nono gi tiyudo ka gin kende magi wuotho ma in a month inyalo kwano ndalo ma president ni kodwa
literally. Ochalo president mar jopinje mamoko as opposed to president marwa. Wan wadwaro ni rais obed kodwa Kenya ka. Dongo sebedo ko wacho ni kodhi pinje maoko go bende otego mana osiepe kin piny Kenya kachiel kod pinje maoko go. Mana diera, just a second, nikech adwa wacho gimoro mane professor wacho bende earlier on. Mane en gima ber. Tiyudo ka seche modhi oko no appetite mar kwecho bende nitie. Koro seche ma appetite mar kwecho nitie kendo medo wa garame mani winjo ka wacho ni achiel kuom gik modwa winjo niya sirikal ni timi ang'o about public debt. Nikech seche modhi China okwecho, seche modhi Saudi Arabia nitie gimikwayo, seche modhi kama you are attempted to ask for something. To magi duto bet garama ne jopiny. Emango mine ni koro wacho nango tax ni wa increase kaka wadhi chulo garama kade. Omiyo wuotho to onge richo to ber mar wuotho itimo iwacho ga ni cost what benefit analysis, cost benefit analysis. Nyaka watim niya wuodh ni endies wadhiye to berne ng'eny moloyo garama mar dhi kacha. Magi gik ma sirikal onego bed ni temo ng'iyo ahinya mondo kik wabed ni wawuotho mang'eny to ber mwaneno kaka oganda to timre nadi onge. Prof no wacho wach moro about promises and promises. Ndalo moro nan kato nakwayo mana gimuolo ni one of the ways ma ker nyalo reduce godo promises, this many promissory notes. Obed kata ni on a Sunday wacho ni only once in a month owuok kodhi lemo a county machielo. Let him identify with one particular church. Mwangeni ya kerwa ni endi to en japefa. Perwa ni en ja Catholic kata en jopere. To nekech kiwuok kae kata ine miwuok kawuoni dwa limo nyimine ni duto to chunye ni nyiew skari kaki wuotho ka idhi limo wayu nyaka ngitere gimoro kata ngipoki promise something. Nekech idhi limbe ine wuon piny nyithindo duto biro irini babo chopo kaka niwa iwero gachon babo chopo babo kelo nwang'o chuni ni nyaka ngidhi promise. Ema professor wacho ni koro se promise machopo 3.6 million. Tibo ironi out of this 3.6 million we are not even at 100. Okay. Not even 100,000. 100 promises done. Nekech ang'o idhi Makweni inyiso gi kaka idwa kunyo dam. Kiwuok Makweni idhi Taita. I promise gi kaka idwa kunyo dam machielo. Pesa gi dhi golo kanye. Were they also factored in the budget? Mondeki promise gi bende. Nekech you only promise that which you are able to deliver. To deliver here means national resources. Finances must be incurred. Omiyo onyalo joma advice mana kaka Uhuru netimo kata Kibaki. Waduto wange kumane Kibaki leme, waduto wange kumane Moi leme. Omiyo seche moko okonyi bende mondo ipunguza garama. Ineno kata koro there's this notion kendo mose chakre ni kuonde duto makero dhiye odhi gi CSS. They are going to have a cabinet meeting. This is cost on us. Omedo inyo jopiny. Nekech ng'ato ka ng'ato chiegni dhi gi chopa. Who is catering for that? Transport. Jogi kodhi kucho ogi wuoth kaka Rachael biro ka kende. Jogi nigi aids. They help people. Jogi nyaka joma giwuotho go gibed nyaka book hotel for the period ma jogi nitiere. Koro the advisors of the president I feel are misleading him. Ogitere yo makare. I hope ni ewuoyone odi better the second truthful man after Prof. Kwa wewe origin. Wewe winja ne Prof. Fredo Gola nyaka sani mana kaka achako gi penjo